Oimore jaera malolwe TV kamora mora maintiere ageno odiochieng' mari obedo maber akaw thuolo nieri marwaki e chenro mar Duond Mine kod an Joyce Oduora. Odiochieng' makawuono e chenro mar Duond Mine wan kod wendo e studio adamiye thuolo mondo mi ofulno nyinge kaachiel gi tich motimo gi kumowuoke e kawadhi mbele kod twak machalo kamaendi. Machiegni ahinya e chenro mar Duond Mine inyalo nyisowa nyingi gi tich mitimo gi kamiwuoke. Goro kamano, nyinga Janet Winyogot. Kawono adwo e lo mar Western Region Human Rights Network mae migawo mochung'ne rito chike o ratiro mar oganda e Kenya duto to my branch mar Kisumu ma Western Region oting'o counties 11 makanyo be e migawo no antiere kaka jakeno margi to kwarango weche mek human rights. Erokamano Winnie, kaka in jalno mabende kedo ne ratiro mar oganda e pacho kaendi kata e counties moko miwacho na 11 goeko. Iparo ni chike goeko mabende sirikal oketo piny kaluwore ni gie seche gieki wantiere gi midhusi mar corona mokwako piny ngima to sani bende osechopo e pacho kaendi. Iparo ni okenge ma sirikal mamalo kaachiel kod sirikal mar county oketo piny mondo mi oga kerruok mar kutego ber kose ok ber? Okenge magiseketo anya wacho ni kalore kaka midhusi nobiro gi ka chenro mana nobiro ka chenro onge ma en gima nopoyo oganda duto man e piny mangima. Koro okang' mano kuongo bedo na ok ber nikech na pod ji temo yudo wang' kaka de tuoni ne bedi kaka dwa digenge kata mwadendo ni prevention but okenge mosebedo gin ma dhi chiegni auchiel ma government ma both county gi national government osegolo. Koro mokwongo okang' mar miluongo ne gidonda ni down to dusk en ni keto ji ni bedo e curfew kata ji bedo e ot chakre saa 1 otieno nyaka saa 11 okinyi seche gumoro otieno. Okosebedo maber ahinya nikech ober gi konchiel ne ong'eyo tino gik mang'eny timore. Kuma ber e weche mageng'o kata kuonde madhi korka kuong' madomedo anjao mang'eny timore kata ji gamo kutegi kakoro gisemer ka gikwakre gitimango mano konyo kendo ber nikech koro kuo mang'eny maneno timore gotieno nikech koro ji nyudi gi bodo ko piny to be ber nikech koro ji obet mabor gi wadgi makoro tuoni ok nyal landruok ma tuoni ok nyal bedo ahinya. But kendo nya chako wacho ni ok ober kalore ni nitiere oketho ohala ma joma timo ohala koyudo ka thoth ji koro pesa gi olal ma koro ginyal timo ohala maber to magi koro sekelo oketho ratiro mar oganda nikech koro nweng'o koro yudo ka ni piny. Mano be nyalo miyo ni mano koro nyalo wacho go ok ober ahinya. To bende wasedo ka seche moko police bosetiyo gi wach curfew ni ka koro ginyasa jopiny. Wado kata ka yudo chungi gogi onge gima gitimo kata mine moko ma nikech sani wach transport odok piny to kating'o ji matin. Koro ng'at na timo ohala kata mana Maseno oro timo ohala Nyando oro timo ohala Kericho koro mondo wuotho chopi kako chopi tek nikech mtoka kochopo ma kata molewo matin tibo goye makona ni wakanye moko penje. To yudhe bende igoagaya kendo yudo ka moko onegi kata moko omikoro gibedo gi ng'olo to dendgi kata moko be koro kelni gi tuoche moko mana gionge go. Koro kaka human rights kanyo wanyalo wacho ni mano en ketho ratiro mar oganda ka igogi kendo ihinyogi to kimiyogi thuolo makare mar endelea gi ngimagi kata bedo ni midhusi osebedo kamano. Moko mar ariyo kendo moko ber go en weche mek lockdown wang'eni koro keti ni bedo kumoro achiel e ot to familia cha jodak mopogore. Sani koro gidak kumoro achiel and mama gi baba ko bedo gi thoro ya godhiambo. So sani wan gi cases mobedo mang'eny miluongo ni intimate partner violence ma koro stress obedo mang'eny e ot ji gore agoya ji ok winjre sani koro ji dak kumoro achiel mancho gi dak. Mano kaka koro human rights wawacho ni weche mek physical violence omedre anto moloyo mar jok ma odak moherore mano ka dhako gi dichuo kata ng'ato bofen kata domestic violence bochako bedo ma be nitie kuom nyithindo defilement rape and all that. Mago be wacho ni chikno miyo mano kaka human rights. Moro be wacho ni stay at home kaka sirikal wacho ni mondo ji obed e ot
to kogolo kaka ginyalo chiemo, kaka ginyalo konyore. Wado kata ka naskero temo mondo tire wik mokalo ni koro chak miyo ji siling 1,000 ma yudo ka ginyalo konyo. To yudo ka koro mano seche moko pod tin. Okorango ni familia nigi jendi. Seche moko nya miyo 1,000 to an athagra tan kenda kaka ng'amoti. Ng'at machielo yude to kata gin nyithindo 12. Koro kata pesa ni koketi joma bondiko kondiko joma nego beni yude e wang'e ok oyude kaka onego beni yude. Jomoko yudo kondika wedegi. Koro sirkal kata ka notiyo gi chife kata otiyo gi jodong gweng' mondo ondiki to ji okawo kinde mondo konyo joma onego beni yudego. Koro okelo chik mar wabede ot to obiro gi thuolo maber kaka kibet e ot kaka inyalo konyori. Weche mek hygiene be wacho nyaka ilog lweti seche duto, nyaka irwak mask. Koro sirkal okelo chik ni nyaka koro ji bed ni ogeng'ore gi weche mek mask. To mask go gimiyo japiny. Koro kiromo ka rom kodi kionge mask imaki kendo iwacho ni kokirwako ti ichwe igoyi fine mar 20,000. Mamano bok inya bedo godo to komi to nego beni koro sani sirkal ema miyo gimiyo ni PPEs ma wadeno ni personal protective equipment mondo bene mokwongo miyi koko keto chik. Koro ka chik no koro hinyo Uganda kar mondo beni konyo gi e geng'o midhusi ni. To mogik be wacho ni social distancing. Obiro to wacho ni ibed mabor gi wadu. To kopuonjo jomodak e ot ibedo mabor ni en nade. Ko wacho ni koro jomokendre ka seche moko ng'ato winjo ni obedo mayot to seche moko mine be mane keny. Koro owacho ni social distancing no wacho ni ok ibed machiegni gi wadu. Koro kata ka koro gidhi koro ka weche mek dak kata mek pien be gidwani mondo gikel mano. Sama gikelo wach ma social distancing no be kendo chak igogi makelo ne kendo kanyo ketho ratiro. Koro owacho no ber to kendo rach ni bwana ka be wuok mang'eny ka koro rango kaka jorito ratiro mar oganda. Mage gik ma nyalo wacho ni ok ber, but wan kaka human rights waneno ka thoth kata joma kedo ne weche gi ka koro giwuok e social media ka giwuoyo to moko no ka police manyo kendo gidwa ka temo mondo go gibode nikech gikedo ne ratiro mar oganda koro gi weche chiemo, weche yuto gi weche curfew gi. To mano kosebedo maber ahinya. To kaka jogo ma kedo ne ratiro mar oganda kaka luore ni sani eki oket dusk to dawn curfew. Benitiere any cases ma maybe useyudo mar maybe police gi chocho ratiro mar joma mine to ka nitiere en ang'o ma usetimo mar konyo joma chalo kamago? Waseyudo ka police chocho ratiro mar joma mine to moloyo mine ma ohala matimo ohala mar aswekra. Waneno ka kuma gitime ohala no sirkal ok omiyo gi thuolo kuma gi mondo gidhi wach ni bed mabor gi wadu to logi to ok wayudo ka sanitizers yokomegi moromo nitie migolo lakini nikech gini naonge budget kendo poji ok giyud gite. Kendo iwacho ni giwuok e chirni. Sirkal osigolo wach ni koro mondo giwuok e chirni mondo giuse chirni gi. To wang'e maber ni Kenya ka kata kwara Kisumu County kata mana national mine mang'eny timo ohala mek aswekra kata youth be mane magitimo to kata jiteni ohala. Koro kogoli e chiro to kung'isi kumidhie gitemo mondo gi create chirni gi kendgi gimany kuma ginyalo dhi. To kanyo be ka gidhi kech lobe onge moromo sirkal ok nigi lope mang'eny e town ibo yudo ka koro gidhi gichak gichokre kumoro kendo. Sama gichokre no sirkal biro kendo be gogi kanyo turogi magi chiembgi ma gisewaro mayo gi pesa gi gisemerigo pesa be chak lal ichak itweyi ikati teri e sel kucho mamano be pod en mana okang' machielo ma pod duoki mana piny to kung'isi kuma kore dhiye to kata kowacho noyudo ka kendo kanyo tin. Koro wasebedo gi cases ma kamano minos report kendo gin gi ywagruok ahinya ni ok giyud thuolo maber mar timo ohala. But wan kaka jo human rights kata kaka wan be wan jotelo ma be kata kwa tiyo gi gender tech working group ma be watie maendeleo na wake organization wasekawo thuolo wasebedo gi twak gi county commissioner commandant wasebedo gi sub county commandant wasedhi police stations gi mondo pimne gi kaka onego bed ni gitwag gi jopiny yo kata ka gigeng'o tuo to nyaka wene gi thuolo mar timo ohala mondo ngima gi odhi mbele. Wasebedo kwa twak kendo gi the county government mowadhi COVID planning committee wasebedo gi governor wasebedo gi CCs gitemo bedo kod gi piny nyaka make trade mwangiso gi ni ber mondo giket thuolo maber mar timo ohala ma kendo ok wayudo hinyruok kata ok wayudo ng'ukruok ni koro ji kwalo jomoko nikech ok ginyalo yudo yuto. Koro pod watema jiwo ni mondo wane ni mine ok hiny to moloyo ndalo ma koro midhusi ne nitie to be pod watemo nyiso gi okange maber mondo bed gi kawo mondo kik gigam tuoni to ketho ratiro gi e yo ma rang'enge
to ok ber to sebedo ka timore kendo wan gi data. Ayro kamano we wakaw yweyo matin. Ajera mar Lweny TV wakaw yweyo matin kaito wabiro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri kama odiochieng' ma kawuono wan kod Mikai Winnie Ogote e studio kama bende walose weche go eko mabende joma mine kaachiel go joma moko kalo achiel nade mabende gikalo e kinde gi eki mabende nitiere midhusi mag corona e pacho kaendi. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine kod an Joyce Odur ka odiochieng' ma kawuono e studio marwa wan kod Mikai Winnie Ogot kama bende wawuoye weche go eko mag chando joma mine e kinde gi eki mabende wantiere gi achiedh nade mar midhusi corona. Ka wadhi mbele kod twak machalo kama indi Winnie nyalo waneno ni gi e kinde gi eki nitiere medruok mar Dhao e kind chwech mopogore kata gender based violence. Iparo ni mathoth ne sani be wayudo ni nitiere mang'eny ahinya e kind jogo machuo ma joma chuo e migoyo. Be nyanyiso ni data kata statistics mag buche machalo kama indi gi e seche gi eki chalo nade? Joma chuo wasebedo kwan gi wach mar gi ketho ratiro margi mag sani be medre to kendo wan gi to poko hoingo mar mine kata nyathi manyako to moloyo to nyithindo masani wuoke maonge school wakene rango migawo mar UNESCO na onaliekonwa ni kirango piny mangima to atamalo 90 dibedo affected kata dibedo gi hinyruok kata gi mukruok kaluwore gi midhusi mar COVID-19 kendo wawacho ni mae bedo kaluwore gi olor kuonde mek somo manya gi bede mae koro dhi medre kendo kwado ni e population kirango mar Kenya mar piny tetwado ni bilion 1.5 magi joma osekethra tich gi ma kolure gi nyithindo ma juwe gi nyithindo ma nyiri weche matimre kama kendo wachako wacho ni kuom magi te Kenya ka kwaduogo dala to milion 15 be ratich gi koro iketho sani e weche mek gender based violence kata grupo bana kwa ni mbele kanyo to moloyo to ni kuom milion 15 ni ma ni Kenya kama okethra tich gi wayudo ni milion 7.4 ko 7.4 million gi nyithindo manyiri koro wayudo kamano koro pod ok en joma chuo kende ma gi ratich gi ketho but koro kiwacho ni kwarango gi weche cases ma GBV during lockdown ni wayudo kata jo CDC be kano pimonwa e weche kurango weche gi mek prevention mar COVID ni tiginyiso ni domestic violence odhi malo ahinya to moloyo to moluongo ni intimate partner violence ma mon gore gi chuo ma jomodak e ot kata jok mosiepe kata jok ma ong'iyo e yor hera to chuo be bedo gi cases gi kabisa kendo gimbe mon gogi to moloyo gini biro kata public health risks be gin godo joma chuogo to gini osebedo nikech weche mek stress kech mama nyalo dhi to koro kwayo dichuo pesa to samo kwayo pesa ni mondo gibed go gi konyruok en bende yudo ka dichuo ni be mana ni ot kaendi koro kako provide onge koro stress gang no be koro goye to dhako be nyalo bokne nyalo kawo gimoro to goye godo en bo nyalo kawo dhako ni to goyo wan gi weche mek
disruption of social services kata kuma chanja wabete manya jigombaka kata ni baka olor kuma na jinyalo bede space sustenance jiwuoyo mine kuma na nyalo golo wach mane chunye bi men group magi de wuoyo lor kanisa manya pidho chunje wach ka chunyu pongche olor joma chobe kuonde manage gomba kata ka jwa ka weche gin ge udika be ginyalo wuok ajwa kucho be olor koro iro ni ka koro giduo koro jite othongi wach ni chunye ka omiyo chobe koro sani cha kaka gi handle weche ka koro gi bed gi konyruok kae tek koro iro ka koro ang no go dhako ni simo dhako ni be koro kol gi goche en be nyaka koro ang no goe mago be gik ma koro chako bedo twado ni lal mar pesa ma wacho cha loss of income cha be ngene sama dichuo ka okonyal provide for the family okonyal miyo ne nyithinde chiemo kata jaode chiemo nikech koro onge pesa teko ne kata ego ne dokro piny koro kata ngisa mania fu kata wuone mana matek to neno mana ni koro ichae nikech koro okonyal provide for the family onge gimarachga ne ngama dichuo ni okonyal miyo joode chiemo koro mano kende yudo ka tago pache makata kang wach murugo kata de mateka ti kwa gimoro gi matin koro chwanye koro manyalo ni koro enbe ginyalo bedo gi dhako nyalo yanye koro thothre to mono gogi ko mono kos magi luongo ni emotional violence no yanye kabisa angu ngise ka ko rauro ko nyal nyone ntinde chiemo angu ngise ka romo go gwang ni dichuo koro gido ka gin gi abusive language gin koro gi yudo mana yanye no ta yanye is form of violence to ko nyalo wacho nen mana kada ko biro go yolo ko pi en be ko mi gimno emotional violence no mano be nyalo bedo wach matek koro mano bono ka chuo dhie nikech mano kendo wacho ni be wan gi dog pain ne access to services ma wacho mokwongo kamano be nyalo bedo to families be ket kumora achiel sani ko dak kumora achiel kanyo mi mano be dichuo nyalo neno gik manyo gi nyal neno ng'e dichuo kanya riere sema konyo wuogo kinyi tudo ka ntendo sanindo kendo kinyi wuoka pod gineno sani ko uneno gik teka koro mano be nyalo kelo dondruok mang'eny bang' na gilawre ka en bang' ngoe ang en bang' nogochi mago be gik manyalo kelo mago nikech family of family isolation go in kuri bedo kendi do koro ng'ato koro dhi rum kujo koro ka domestic violence ole ka koro ngikruok ole kata Dhao ole otka kodwa ni mondo beda koro kende kujo sama bedo kende cha ng'ato be ye wanse be wuoyo kudi to kiwinji seche ma ng'ato pache bolal koro wan gi a lot of mental cases mabe ko bedo gi social support kata ko magi nyalo be matin ne gi GSU mni gi no biro ji understand ni tuoni nitie to jok ne gima kako biro gi patch ng'ato modhi koro ng'ase ng'ato bedo kende kata de dhako luongi ama dichuo luongi to ini link pa chikare molal kumoro nikech in gi weche mental health opani chae ma ng'apato no wakucho kikia to go koro gik ma kamago nitiere ma en mana vulnerability gi safe spaces be onge sani koro dak ma ng'ani kan chaka no wuok cha se boko de bedi dichuo na goiga kata koro kafra chigato kidisku kata kodwa ni wuogi jomoko to sama wuoko dhi town manyo cha be nyalo wuogi jirani min ng'ani entiero chekne ko biro ma to koro en mana kodika upenya ni wuogi ng'a mano ng'ane mano wuogi ng'ame bathot kanyo to bani rwaka ngot mana ngo koro dondruok koro mano be gi ketho ratiro koro mano pod dwanyalo wacho weche mang'eny momiyo dichuo be ketho ratiro mine to mine be ketho ratije mek chuo e sama COVID-19 nitie to thothne wayudo ga ni ka Dhao ma kama indi owuok e ot kata wach ni for example kogong ka ng'ama dichuo ogo ng'ama dhako ti ineno ni ng'ama dhako ni biro wuoko ko mondo mi owach no goe to ki ineno ni ka ng'ama dichuo ogo gi dhako to ok owuoga oko ipani ang'o momiyo ng'a dichuo ok nega yot mar wuok oko mondo mi odhi okonye nikech ogoye ng'ama dichuo emomiyo waonge kod gi programs mang'eny nikech ok gi report koro ng'ene sama ok gi report ni onge programs manyalo bedo kodo makonyo gi nikech waonge data mondo ibed kod gi policy kata mondo wabed gi chike mikalo assembly kata mikalo ute bura nyaka bed ni gin gi wach ma wacho ni koro joma chwe goyo report osebedo kama wan gi report mi fachiel wan report mi beach to mine to report mang'eny to ipenjo go miyo gi report nikech piny kata mana society wa kata oganda mwasedak nose kaw ni dichuo en simba ina kata konyuol gi ni boluonge no muga simba ngo nyako ti boluong baby to dana koro nose ket ni gin jomo no be ni gin mano gin kaka simba no koro you can imagine ka simba di biro report ni gweno no goye gi wacha kamar kada koro dani moro goye mama moro motingin kisabu ni dani no nyathi manyako sini mama moro mosetiba ni 70 koro kan imagine ni dichuo kata mai wacha ni dani moro goye koro
society nosekete kamano dichuo onego bed ni ng'ama in michung', in security mar dala, in monego bed ni chung' motegno, kinya wacho ni kendo chako goyi. Mar ariyo dichuo ki oneno ni kodhi opurre no goye to jomoko bo nyiere ni koro onyaw, en ng'ama koro ng'aw, koro oneno ni koro okena wach ni e iye ka mondo kika obed exposed ni en ben ng'ama kiko koro giangre ni en ng'ama yombiyo. To kendo gima miyo gi report dichuo no ket gi chuny motegno molo ng'ama dhako. Ng'ama dhako en chwech mang'aw, koro en ka gimoro timre ne to boringo piyo to silre to sewacho to dichuo to pod bomuonye wacho ni tho ka wuoyi, dichuo tho ka ng'ama dichuo. Koro en otegno tega, to sama otegno ni to pod bedo gi hinyruok no. To iyudo ka mine wan nochwewa ni wuo mang'eny kata wa share. Chuo be ok yot mondo gima timre ode odhi owach kucho ni ng'ato goye, but wan mine nochwewa ni wabogo mbaka gi jomoko. Koro wadhi nyalo go mbaka gi sosiepni moro, sama sosiepni che isehil, seche moko osirumo to se report en bodhi usa ng'ani ng'en nogo to dichuo ok bi wacho. Koro magi miyo chuo wayudo ni wan gi cases mang'eny to gi report kalure kaka society oketogi, kalure kaka thuolo ma gin go, kaka rito familia, providing security to gi weche machal kamago. To duto iparo ni ang'o ma bende inyalo tim gi seche gi eki mondo mi ok duok chien cases mag gender based violence masani obedo mang'eny gi seche gi ok chien nade, yani ang'o minya tim mondo mi like gibed contain watch kata ni mondo gidog chien kik gibed mang'eny e seche gi eki ma bende nitiere lockdown, nitiere curfew gi gik moko mang'eny mokel nikech coronavirus. Gimonego bed ni watimo mokwongo ber mondo wabed gi toll free numbers and agone Kisumu County erokamano ni gine magi namba ariyo kia na Nairobi County mobedo gi toll free number ma inyalo tigo ndalo covid ni ma report cases test sana make health menyalo thiedhi ng'isi gimitimo ma gimoluongo ni teleconferencing sama gima kama nitie. Koro toll free numbers gino beni wabedo gi in every county mondo ka report moro wuok to inyalo goyo milome ka okiwuotho kachiel kidhi. To be kata kamano pod GBV wacho gi namba ma 1195, wan gi 1190, wan gi 116 to wan gi 719. Magi numbers tem watiyo go 719, 1195, 1190, 116. Magi taking toll free numbers maka koni in gi weche meg gender based violence tinyalo report mondo ne kaka konyi. Wakwayo beni sama kama the community health volunteers jokma konyo wa e community weche meg ngima to gi weche moko machielo manyalo beni kata ratiro mar wan kuma dake boni go beni wokoko to gi jomiluongo ni infection prevention protocol gimana joma kamago mochung'ne weche ma gengo tuoche madonjo manyien ma spread to wan gi jomiluongo ni community change agents gibiro to gi ka wach moro kaka sani wach corona nitie ginyalo loko pachwa kaluwore kaka onego bed ni wadak ngima machielo ka sani logo keep social distancing mokel niswago iriti maber ti gi mask magnoni change agents, wan gi mentors monyalo tiyo go sani, wan gi mkoro jogi onego bed ni gi conduct outreaches, onego bed ni gi wuotho ir jogi to girango chike temo ket gi sirikal mamalo gi mapinyni e weche mi igeng'o go wach corona ni kata weche gender based violence to onego bed ni gikonyowa be ka gimiyo information e weche make reporting mago bed ni onego bed ni gitimo. Onego bed ni the county government, national government be keto yore ma kata kelo innovations gi to ne beni yore keto gik ma practical gik manyalo timore sama kama ma ngata manyalo timo moko mibo plan mang'eny en manyalo timre manya japinyo do mayot ka katero gik moko. Access to information sani koro wan gi ka koro sani wan ka wa paso information ne jopiny ko manto wacho ni wangiso wamiyo jopiny ler gik mane beni timo koro kata the government and change agents gi onego beni mano be gingiso jopiny gik man dhi mbele nikech jopiny gi weche mang'eny gi kiemo no beni gitiyogo koro mano beno beni bedo reporting mar violence. The gender desk ka police onego beni tiyo makidhi to gender stations te desk no beni bedo stations te makidhi to kiti kata che obi makidhi ngamo dhi ogonga motimo to piny utime na de repi kanye ngamo mutin ngai in kanye miyo jo go reporting go report
koro onego bed gi gender desk mondo ni kaka wawuoye onego bed ni wan gi access to shelter and security kuonde ma sani wang'e ni floods ng'eny kobiro gi weche covid mostly Kisumu County wang'e ni wan gi floods Kabonyo Kanyagwal, East Kanowa Widhi, West Nyakach, North Nyakach, jogi te gin onego bed ni koro those camps nyaka kuro bedi gi security maybe county commission onego provide mondo there's a lot of sexual gender based violence nyithindo ibambo mine bi rape camps go kuro ne bedi wakanyo bo bedo gi security and the government is supposed to provide shelters kidhi weche make lockdown kata me stay at home even in informal sectors gionge chocheot gionge chocheot nyaka giwuok ka gidhi choko to sama giwuok no timbako gi koro sani onego bed ni the county government rango ni informal sectors oket choche machiegni ma nyalo dhi mondo reduce on the sexual gender based violence en gi weche mang'eny the legal services wan godo wan gi telecounseling social psychosocial places mondo bed ni keto mondo kata kosekethra tiji kata ka sani change no nitie kere kuma nyalo dhi go embaka mondo ne kaka konyi weche mek mental health so gin gik mang'eny ma kwachako kwano kata mana mask ma gidwaro go ne bed wa provide koro wach mogik ma bende koro onego bed ni ji onego bed ni timo in the fewest words possible in combating COVID-19 e piny kaendi combating COVID-19 and many nyakwa adhere to the rules directives mamiwa gi national government watemo matek mondo chike moseketi gi sirikal mamalo gi mapiny waluru mondo tuo ni wayud kaka wanyalo contain kata ka wanyalo duoke piny bok duoke piny wanyalo tieke e sama chuok kabisa mondo wadoge ngima machon kora wakwayo ni kata bedo ni tek kamano to wan kaka jo Kenya watemo mondo walore gi chike gi mondo wabed kumoro achiel wach ni rum mondo wadoge ngima watakwayo ni kata kamago watimo to warang ni ratiro mar oganda ok mine kende tok nyithindo tok joma dongo warito ratiro gi mondo kata ka COVID-19 rumo kik wabed gi cases mek early pregnancies, unwanted children, unplanned pregnancies, nyithindo mano kwandwar kik wabed kendo wan gi nye, wan gi HIV, wan gi nyithindo ma otedo katindo, nyithindo ma weyo school, so wakwani mondo magi wakichok paro kumoro achiel watiek tuo ni to kik waket tuoche moko bende. Kamano. Jaira Lolwe TV gi kanye mwachope giko chenro mar Duond Mine ma bende ne waikoni e Lolwe TV otieno makawuono ka odiochieng' makawuono ne wan kod Mikai Winiogote studio kama bende wawuoyo rego eko ma bende onyal ked godo ne ratiro mar oganda e yo makare. Nyar kendo warom e chenro machielo oriti masani makelo ni chenro ni en Joyce Odor. Etiuru. Erokamano.